Obila e kaunti ma Nakuru osechako timo nonro kaluwore gi nek mar jal moro manopuk kuome asid. Maling'ling lero ni Elijah Matoke nopuk asid kuome tok ywaruok kinde kod min ode. Kochopo sani, achije ariyo kamoting'o min ode kod wuode odinnegi kapod obila dhi nyime gi timo nonro. Jafwambo marwa Effie Nyakidi miyowa ler. Ma e dala Elijah Matoke. Kuyo neno e wenge jogo manika, ranyisi mar masira manotimore. Pien mag nindo bende nenore kowang'. Kaluwore gi joneno, Elijah Matoke nopuk kuome asid tok ywaruok kod min ode. Bernard Gishoro, achiel kuom jirende, lero ni Matoke kod min ode osedak kamoro achiel kuom higni 3 kendo e higni go eko giseyware ahinya. Hii mapenzi yao haikuwa mapenzi ya mapenzi, ilikuwa mapenzi ya pesa. So nimekuja nikisolve issues kwa hizi nyumba several times. Kwa wakati mwingine nimekuja huku ati kama Matoke hana pesa, Matoke si mwanaume wa nyumba. Moko kuom jirende bende lero ni giko ywaruok ma kamano okelo masira ma pod omako dhogi. Hiyo siku asubuhi kama nimelala kwangu juu mlango yangu na yake ina, ni, zi, ni next. So nikiwa nimelala kwangu nasikia nduru. Nikasikia woi, nisaidieni. Ya kwanza nika assume cause sikuona kama inaweza kuwa jambo. Ya pili bado inaendelea kupersist. Ya tatu, nikasema hapana. Si nikatoka tu hivyo venye nilikuwa. Kufika kwa nyumba, mimi nikafunua tu curtain. Nikapata Matoke yamekaa hapo kwa kiti. Na kuangalia nikaona kabisa alikuwa pink. So mimi nikapanic kabisa, nikauliza hao watoto, Maina, ni nini mmefanyia baba yenu? Wakaniambia hatujui nani amemwagilia dada acid. Ilikuwa around 6:40 nikiwa kwangu Kericho, naishi Kericho. Nikashtuka, sikuambiwa ni nini. Nikaambiwa tu ebu kimbia, umeongea na daddy? That was my uncle. Umeongea na daddy? Nikamwambia mimi daddy niliongea naye jana mchana. Akaniambia ebu kimbia, ni kama mambo si mazuri. Babangu alikuwa anaumia. Kusema tu kweli amekufa kifo ya uchungu. Kila siku akiniambia my daughter, my daughter. Na anaita ndugu yangu, my son Mark. Munishike mkono. The last word yenye nimetoka nao hospitali ndio age hiyo usiku. Nishikeni mkono mnipeleke nyumbani. Sikuwa ninajua ni nyumbani gani anaongelelea. Anyuola mar Matoke koro dwaro mondo mi oyud ratiche ka obila ma e gwengego koro timo nonro e wi nek ma kama. Kochopo sani, min ode kaachiel kod wuode Gordon Omutawa odinnegi e tesend obila. A wife and a son to one Matoke Maina, a Kisii male adult aged 52 years, was doused with the substance we suspect could be sulfuric acid. And he got extensive burns on the hand and the chest, and he was rushed to PGH hospital where he was admitted. Unfortunately, yesterday at around noon, he succumbed to the injuries, and we were already arrested the wife and the son, and they are in custody helping us with the investigations. And once investigations are complete, we are going to arraign them in court with the offense of murder. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Wageno ni